kai. Koro kochuno ni nyaka ne kete agreement mar UDA gi ODM ni mondo e karatiro mantiere katiba tim. Koro siasa mar implication gini en ang'o nikech mane gir siasa. Koro mondo mwami japiny kaka siasa nyoringo. Enia king'iyo to jakom chalo gima okoko mit nodhi konyo William Ruto 2027. Jakom chalo gima wacho ne William Ruto ni masani ni to nekech wahero piny, nekech ahero piny Kenya okadwa no barre kuma ne piny Kenya chomeni. Aparo ni wanyalo konyi chakre sani nyaka 2027 lakini kwa gike dho aora to wabiro ng'iyo ni pi opong' machalo nade. Ok wadwa ni wachnwa sani ni ng'e na aora opong' na wacho opong' sombo ji dhi godo. Wewe watim wanyalo timo sani ni mondo wa stabilize the government. Nekech Victor achiel kuom osigo ma waoro mana experts ni gino waonge. Mae thuolo makoro no nego beni gini nyiso nang'o wadonje. Mar ariyo king'iyo to ODM o retain positions mag minority e od bura. Dine gidonjie e agreement ka manyiso kaka gidhi engage to tiende ni ODM koro ne wuok e minority position nikech koro en gi coalition gi a government of the day. But in it, only post-election agreement. Yes, post-election agreement. Gimane giloso kae ni mana kaka wanyalo romo gi Eric e magawa moro to wacho ni Eric wadhi dala to ni wadhi duogo gi rabuon. To wachako manye rabuon moko bo chako ting'wa duogo. Mak mana ni gima duong' nikech William Ruto ni kama tek. Ni winjo juma mokalo Rigathi Gachagua wacho ni William Ruto chunye gudo. Makoko ne jakom no oyuene tiende ogone kata rangi to jakom go agoya. To Rigathi Gachagua okriambe. At least koro gima nyo timore ka ni kisiasa jakom nyo dwaro mondo los ne dwasi William Ruto mondo manyi yo. Koro komachielo gusigo magigi dhi biro godo taparo ni awene jowete go wabiro loko